bati machiegni. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua okoniro were mag duond bura mare biro chiwore mar rito ombulu e yiero mag 2027 kaka yor makende mar kedo kod kuo mar ombulu. Gachagua wuok mager kod jotelo mawuok Mount Kenya mapok oketo ayanga chung' margi e yore mag siasa ni gibiro neno matek e lwet jopiny ka okoni mondo gigol chung' margi ka gisiro sirikal kata gini kweth ma keto sirikal tesre. Walter Nyambaga nigi ler ewi wachni. Romo mar goyo tenga kod nyiso mor margi e loch mar duond bura mar DCP yiero madundo ma Ol Kalou mane obagi e pare ma Wamunyoro e kaunti ma Nyeri. Ogai mar DCP Rigathi Gachagua olando ni gisani en chik ni rawere mag duond bura mar DCP nyaka gi ikre mar biro rito ombulu e yiero maduong' Melof 2027. We are celebrating the capacity of the Kenyan voter to protect the election and to make sure William Ruto cannot steal the election. Why we are celebrating and will continue to celebrate for the next 1 year is that ordinary persons from Ol Kalou stood up to police goons with AK-47 assault rifles and M16 automatic rifles and tear gas and machetes. And they said no. People voted and remained in the polling station and protected the vote. Gachagua polo nyonore ni ngang jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen nyaka thul oko e apisi kotude kod njore kod monj ma Ol Kalou. When the police goons said by Kipchumba became too rough, and we realized that they wanted to disrupt the counting, Senator Medho, the team leader, sent word, and the people on their own looked for rocks, they felled trees, and barricaded the polling stations that no goon, armed or not armed, could get anywhere near the polling station. Okone jotelo ma Mount Kenya mondo ogol chung' margi mapiyo ka gisiro sirikal kata ginie kweth makwedo sirikal kendo giwere kod bedo e chiel. Saa ile Professor Kindiki amesema mlima ikuwe moja, if he is genuine, aende aite Ruko amwambie awache hiyo maneno ya kusema Mount Kenya East and West. Gachagua okoni jotend migepe jod bura kanyakla kod jogoro mogirore mawuok masa mar Kenya osechako manye bang' yudo wich kuot e yomb ma Ol Kalou. Hii Kindiki for now tuachane na yeye, we leave him alone, let him be. Akipata shida akija nyumbani tutamkaribisha, Mungu akimsaidia akae huko ni sawa, but for now let us focus on William Ruto na watu yake akina Murkomen. Walter Nyambaga, Ramogi TV.